mano ang'weyo ema gin weche mane gidhi wacho kose nitiere moko mopondo ma japiny seche moko ok ong'eyo kotudore koda romo makamano mane gibedo godo nyoro. Jose Dur, mokwongo ing'eyo ni Uhuru Kenyatta, a former president kod president masani, Dr. William Ruto, gin bese. Kendo gin bese mosebedo osiepe. Kendo gin bese mosetiyo kamoro achiel. Gin bese ma be siasa ndalo moko osepogo. To iwacho ni bese kata gimoro pogo, to pod unyalo romo mugo mbaka. E clip ma nyaneno kogol no, nyaneno ka ker go erokamano ni erokamano kuom ring'o ma gichamo. So samoro be nyiewo giromo aroma mondo gicham ring'o, gigo mbaka, gi find out ni to kori dhi nade, an adhi kama. To at the same time, romo ma jotelo, kech president, former president Uhuru Kenyatta, nobedo president mar Kenya for 10 years. Sani, President William Ruto, nyadi ire mondo penje ni to tabu ma Kenya en achiel ariyo adek, inene nade. So somo wachno gi somo rieko is very necessary. Kanye ng'iyo statements ma nyogi golo, to nyiso ni nyogi discuss weche makonyo Kenya. President, former president, nyogi wacho IBC, nyogi wacho weche mag rito kwe, nyogi wacho weche mag AUC, and so on and so forth. So magi are issues of national interest ma president kanya consult gi jotelo mopogore manie Kenya. President Uhuru Kenyatta is one of the most senior politicians in the country. Onyaromo kode olosi, orom gi Jaduong' Raila Odinga olosi, orom gi jokanisa, mane leadership through consultation. So kanegi marach kuome, aparo ni en gima ber, onego encourage president no omed romo gi jotelo mopogore mag Kenya. Mondo som wach, mondo samo make decision kaka president, to sewinjo gima jotelo wetegi wacho. Wanyalo wacho ni dire siasa kaeto onge wasigu. Wanyalo wacho ni koro ji gin wasigu mok losi. Nikech e kinde mokalo chien, kata kinde mane William Ruto ne en jalopo Uhuru Kenyatta, ne gionge kod winjruok maber ahinya. Mano miyo kata Uhuru Kenyatta nokosiro William Ruto. Kata kamano, penyo machielo bobedo nang'o momiyo romo ma kama ibiro mana gi sani. Kata kamano